We will do our best to. Odhi nyime ni tuke mag World Safari Rally ma chakore e pacho ka jumbe adek mabiro odiochieng' kawuono noyudo sir kowuok kuom kambi mar CFAO machon iluongo ni Toyota ma bende nochiwo omenda maromo siling milion 32 kopogore gi omenda mabiro konyo e bago tukego. Kambi mar CFAO bende ne ochiwo geche ariyo mag pickups mabiro konyo nyiso yore ma mitokni ariyo mag Toyota. E higa mar 2022 kambi ni bende nochiwo sir ma kama e piem mane Toyota okawe thuolo 4 mokwongo ma bende ne ochwalo loch margi nyaka par. Tuke mag Safari Rally biro dhialo higni 70 nyaka ne ochakre, kama bende biro bedo tugo mar adek nyaka ne tuke gi duogi e piem mar WRC. Of resources, sum of money to support the entire ecosystem of this rally. But we know that this event is not just about money. It's about branding. It's about partnership. It's about a message of what we can achieve together.